So waluoro kama mogik bo bedo James. Koro ko kwalo times mang'eny James chok dhi bedo kaloso donge. Okongo mondo achak gi jalno ero mabende wacho ni some parents should never be your responsibility. Wacho ni parents should never be kids' responsibility. James, ote mari mogik gi duoko ewi mano diwach nang'o? Erokamano ahinya. Anyalo wacho niya, wanyalo weyo gimiluongo ni history mosetimore. Mondo koro wakaw gini gi kama wantiere ni, kama koro wamango, let's say from today, chakore kawuono. Mang'eny nyalo bedo nosetimore, koro wadonje gimiluongo ni empowerment. Janyuol be koro wamedre paro. Donge. Mar ariyo, nyathi otim gimiluongo ni appreciation. Yani, it's like you cannot pay God. Donge. The same way you cannot pay the parent. Okinyal calculate ni koro there is a formula Monday kumoro ni koro every month onigo beni x plus y is equals to something monigo beni janyuol yudo from your salary. And then we talk about the time. This one mato koro bedo variable matini keche kalore gi setup mar familia ni. Kantie familias ma are midway stable to time nyalo vary. But kantie familia ma ine firstborn to nitie joma luwo bangi tise yudo kumoro matin donge. Koro kanyo be nyaka go kwano moko nikech irelieve the parent however small the amount is, but irelieve kinyiewo ne janyuol sukari, pesa monego bedo nyiewo sukari no onyiewo go buge CBC matinde bechgi tek donge. Yes, mano en gimoro. Kaso janyuol be kik waket nyithindo gi pressure ni kaunta 28 giri cha pok odonjo, mano giri cha pok odonjo wan marach ka ineno. Kasto jonyuol be ko orni matin igogo kwano, igogo kwati maber, ikaw matin to ineno kaka kama inyalo chope nikech yuto gi be ok gin gik ma predictable to market kae be weche richo ok weche kuber donge. Thank you. Erokamano Jeff. Erokamano agombo wacho